kopim kod higa mokalo mane kwan gi ochopo 10,708. Kwan jogo mane oyudo hinyruok matindo oyangi ni omedore nyaka 7,300 kopim kod kinde mokalo kama kwan makama ne ochung' 6,674. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango. Duol makidone ratich oganda e pacho kayo yango ni oseyudo buche maromo 57 mag jogo mabiro roch ratichgi kamoting'o nek mar jokedne ratich oganda. Jakom mar duolno Clarice Oganga dwaro mondo mi sirikal otim nonro mapiyo piyo kendo kawo okang' mar chik ne obila mabende tudo kod ketho makamano. During the period December 2024 to December 2025, the Commission documented 57 violations on the right to life. These include the killing of a human rights defender, one Richard Otieno in Molo, the fatal shooting of a minor in Kiambu County, land clashes that saw 5 people killed in Angata Baragoi, the murder of a civilian Albert Ojwang in police custody, among others. Commission further calls on the Inspector General to expedite investigations into the killings and to bring the perpetrators to book. Duolno bende koro wacho ni nitiere buche maromo kata ng'ur maromo 661 mabende tudo godo obila e pacho kae kalure kod arocho ratich oganda e kinde mag ng'anyo kanyakla kod ndhiyo oganda mopogore opogore kinde mag ng'anyo. Duolno bende koro dwaro mondo mi piny owacho okaw okang' mager ne obila makamago. And regrets the resurgence of cases of arbitrary detentions and torture, including abductions and enforced disappearances allegedly committed by security officials. And during the period under review, 15 cases of abductions were reported. And while the Commission has observed a relative calm and improved security in North Rift counties, gazetted as disturbed and dangerous, of West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, Turkana and Samburu, the Commission remains concerned over reports of extrajudicial killings allegedly by security officers under Operation Maliza Uhalifu. The Commission is in receipt of 12 complaints of abductions, torture and extrajudicial killings which occurred in parts of Marakwet East, Pokot Central and Tiaty counties. Kawadhi nyime eni jochiw thieth kata clinical officers kotelegi kod jagoro margi maduong' George Gibore olando ni gibiro bago ng'anyo chakre tarik 23 mar dwe mar 2 higa manyien ponono ni sirikal biro rema chopo dwachgi. Koloso kod jofwambo oko mar apisi mar migawo mar thieth, Gibore owacho ni migawo mar thieth oserem chopo dwachgi kata bang' singo mabende noketnegi kod jatend migawo mar thieth Aden Duale. Gibore ne olero ni Duale kane odonje apisi kaka jatend migawono mar thieth ne osingo mar tieko midhiero duto ma jochiw thieth kale, to nyaka sani mano pok otimo. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni riwruok mok mar piny owacho mong'ere kaka Shofco komakore kod sirikand kaunti ma Homa Bay osidha yanga kar timo hocho kod chiwo arita ne jogo mathoro kale midhiero mag lwenje mag kit chwech e gwenge mag Ndhiwa. Jatatije ka Shofco Keno Dede owacho ni nchane gikawo okang' makamano e gwenge mag Ndhiwa to ka yango ni nitiere oganda mathoth makale midhiero mar lwenje mag kit chwech maonge kod kuonde jot kendo gionge kod arita makare e kinde mabende gimanyo ratichgi. Kolose kinde nyasi mar sidha yanga gedo makamano, Dede okwayo jokanyo duto mondo mi osir lwedo okenge mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Alufauchiel jo survivors mwa Shofco deal go kendo konye yeka. Don koro kada fulo mang'eny to san members manikae e Homa Bay County gin 90,000. San, I don't like the NGO mentality. Konya. I believe in sustainability. Governor and I will be so ashamed if a place that is known to be a safe place that women are being raped again. I'll be so sad, and God will not forgive us. So, Governor, please, that place have to make sure it's a very high tight security, and we'll make sure, because if anything happens, Governor, with our partners, we are done. So we have to make sure, and whoever goes there, they are safe. Because that place, Monoriti, Dogino team there because Shofco Gero, Tomeo, county government.
Jagoro mongirore migawo mar kit chwech Anna Wang'ombe mabende ne en wendo modhial kinde nyasino oyango ni 54% mar joma mine kod nyithindo manyiri kale midhiero kata lwenje mag kit chwech kaunti no ma Homa Bay. The statistics are not very encouraging. Looking at the national statistics going as per the KDHS, that is Kenya Demographic and Health Survey of 2022, it shows that 34% of women aged between 15 and 49 years have experienced gender-based violence. And out of this percentage, that 4%, 1 out of 3 have experienced sexual gender-based violence actually from intimate partners. Homa Bay, we are not doing fine. We are at 54%. And out of the 54%, 23 have experienced sexual violence. So to have this center, the safe house, being established to us is a big step because it is going to respond to a very urgent need in this county. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga bende koro kwayo jodak mandhiwa mondo mi oti kod thuolo ne chwalo lipode mag lwenje mag kit chwech. As we look at sexual and gender-based violence and as we look at the issue of the safe house which we now have, and we hope that nobody will suffer at home in silence. This facility is available to you in case you're going through sexual and gender-based violence. This facility is available to you to come and use. But we as a county government must also look at the issue of economic empowerment of our women. What is also resulting in SGBV that we have here are mental health issues. We have to deal with that issue, and I think I want to just add my voice. Wadhi kaunti ma Migori kama bende wayudo kanyo ne kaunti ma Migori kata sirikand kaunti ma Migori kod jodak ma Migori chano abedo kod nyasi mar yango kata mano mar dhialo oganda mag Luo kata kitwa kod timbewa mano mabende ichano bag tarik 15 chakre tarik 15 mar dweni nyaka tarik 17 mar dweni mar 12 higani. Kuki kaunti ma Migori Jojo ma miwaler mathothi wiwachni. En higa mar 5 nyaka ne nyasi no ma piny Luo chaki. Nyasi mos biro ka kelo gande Luo kamoro achiel. Ka giporo weche ma otende kod kiti kod timbegi. Weche mag somo, nuengo mag oganda, kaachiel kod kata siasa. Ikruok ne nyasi ni ma ibago higa ni e kaunti ma Migori. E kind tarik 15 nyaka tarik 17 dhi nyime kaunti ma Migori. Nyasi ni idhi bage gwenge mopogore opogore ma oting'o dwath masenye, thim licho inga, kaachiel kod mbalariany marungu, kama oganda dhi yudo thuolo mar nyiso kidi kod timbegi, bedo kod tuke, puonj kod mamoko. Ka opogore kod kaka osebed ka itime kauntis makaluo kinde ma okalo. Nyasi ni e kaunti ma Migori ok dhi mana kelo oganda Luo kende, to bende ogendni mamoko modak e kaunti ma Migori. Gavana ma Migori Ochielo Yako wacho ni ka opogore kod kelo oganda Luo kamoro achiel, nyasi mar piny Luo ma itime kaunti ma Migori bende dhi tego wat e kind oganda Luo kaachiel kod ogendni mamoko modak e kaunti ma Migori. Kowa e Migori kaunti ka ni nyasi mar kitwa gi timbewagi omed riwowa. Wagombo ni kaka wan joluo, kaka wapuonjore kendo wamedo ng'eyo kaka wan jogo mwadakgo ma libamba bende wang'eyo kaka gin kodwa, gin bende ging'eyo kaka gin kodwa, ma gikone kwe gi hera mogundho gi wat mopoto nomedre nikech sherehegi. Kaka yo mayango kit oganda kod timbegi mag ogendni mamoko e kaunti ma Migori, motelo ne nyasi mar piny Luo, kaunti ma Migori dhi bedo kod nyasi mar ogendni mamoko ma oting'o Kuria, Luya, bende dhi bagi e kind tarik 10 nyaka tarik 11 mar dweni. Seche ma wan gi nyasi kaka joluo mane i piny ka, nyasi bende nyaka wabedgo gi jogo mwagogo mbaha, gin bende kitgi gi timbegi nyaka washerekia. Omiyo piny Luo mar 5 mwatimo Migori kaunti ka biro chakore tarik 10
gi tarik 11 ka pod washerekea kata watimo mor gi nyasi mar libamba mwadak go Migori County ka. E seche ma ywak osebiro ni oganda luo kod timbegi lal, penjo maduong' ma osebed en ni to rawere nitiere kod ting' mane e nyasi mar piny luo. Rawere waketo kanyo. Nyasi mar kitwa gi timbewa en nyasi makende makonyo rawere. En nyasi mamiyo yawa matindo ma pok odhi matut e puonjruok kitgi gi timbegi thuolo mondo ging'e sigandgi, kuma ne giaye, gik kaka anyuola gi nodake, gi kendo kuma piny ochomo. Koro nyasi ni olose chutho mondo wan jogo man gi ng'eyogo wakikre gi rawere, to kendo rawere okikre kodwa mondo ging'ewa maber, wan bende wang'ere kodgi maber. Tend kaunti ma Migori bedo yango ni weche arita kwe kod mamoko oseketi makare ma otelo ne nyasi mar piny luo. Malo welo gana par mawuok e piny Kenya kod piny mamoko igeno ni dhi chopo e nyasi mar piny luo ma higani ma obagi e kaunti ma Migori. Ne nyakalondo maramoy kuok e kaunti ma Migori, an George Juma. Gilipot mar Jojuma ne wabino kelo wae giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gito mag thund weche mabende ne waikoni. Nonro motim kod duol mar NTSA yango ni kwan ji maromo 4,458 osewito ngimagi e masira mag apaya higani. Duol makedo ne ratich oganda e pacho kayo yango ni oseyudo buche maromo 57 mag jogo moroch ratichgi kamoting'o nek mar joked ne ratich oganda e pacho kae. Jochiw thieth kata clinical officers kotelegi kod jagoro maduong' margi George Gibore olando ni gibiro bago ng'anyo chakre tarik 23 dwe mar 2 higa manyien, ponono ni sirikal biro rem chopo dwachgi. Watude koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok, to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Magone kokale Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche tuke. Kocha mar Kayole Starlets Mary Adhiambo wacho ni lek mare maduong' en biro tayo klabno kendo tieke thuolo mar kind timbe abich mokwongo e chung' mar ligno mar nyidende season ni. Kayole nyoidho nyaka thuolo mar 2 gi points 16 bang' rodho Vihiga Queens gondario kuom nono giko dira mokalo e lap tuke ma Kasarani Annex, kendo nyaka sani gin e tok Trinity Starlets mabendo makoro mako thuolo mokwongo e pogruok mar points achiel kende. Mimi nashukuru sana kwanza team in general, shukuru players, technical bench, vile tulijikaza. Haikuwa rahisi lakini tuliwork pamoja, kulikuwa na teamwork, then wachezaji pia waliamua ni fighting spirit. Lengo letu ni kwamba vile tulipanda ligi tulikuwa tunasema tung'ang'ane tu maintain, tusiteremke. Alafu sasa pia tukaongezea tukasema kama tu pia inawezekana tupiganie tuweze kumaliza kwa nafasi ya top 5 hapo. Kayole ikore mar bago tuone Trinity Starlets Kadhiambo wacho ni en gi geno makmani en gi luoro kalore kod hinyruok mag jotuke ariyo Helen Ochieng kod Perez Oside. Next I think tuko na Trinity, tunaenda away hapo kwa Saturday. Kule tu tumeanza mazoezi leo, tunazidi kujiandaa vizuri. Pinzani wetu pia si wabaya hivyo, pia wako na rekodi mzuri ya kushinda mechi zao na wameshinda mechi zao karibu zote. So pia itakuwa mechi rahisi. Majeraha bado niko na moja ile meja na bado ni Perez Oside. Then captain pia alipata injury kwa game ya Ulinzi, but so far anaendelea vizuri, ameresume leo Helen Ochieng, na tuna believe that weekend ikifika atakuwa kwa sawa. Kumachielo ni tim mapacho kama Rollball nyaka sani timo ikruok margi mogik moro ne dhi piem mar 7 mar laro kombe mar piny mangima mar tugono mabiro chakore tarik 11 nyaka 19 dwe ni e piny Dubai. Kapten mar timno mar jomachuo Moses Atenya wacho ni gisetimo ikruok moromo. All the eyes are on Kenya. That's one thing.
So that's one thing we are going as an advantage, which we should utilize, because they know they are playing with the defending champs, so they have to do something else. And we know we also have to really up our game. For the team we have fresh blood, and we have those almost half of the team. There is those who brought the trophy back home, and there is fresh blood, which is half of it. Korka kore, Lydia Wangui and Captain Martin Nomarjo Mamine. We started, they were only like, was in Team KU, there were like 3 ladies team in Kenya, and then like 4 men's team. And right now the game has grown. It is played all over the country in so many campuses. And in the universities now, even freshers, there is growth. There is, therefore, when you are in the 4th year, when you graduate, you move on to the club. Other people, there is no depth in goal balls so far. And the game has gradually changed. Yatendiruok motung ni tukego, Pachoka Samuel Litabo, wacho ni en gi geno mathoth e timbe ariyogo. We are busy preparing the team for the 7th Rollball World Cup, and the team includes men and women. We have 12 men and 12 women, and the team includes men and women. We have 12 men and 12 women ready to go to defend the World Cup, because currently we are the World Cup champions. To kwa weregi mago mapachoka kendo adhi nyaka e piny Ingereza en klab no mar Manchester United nyoidho nyaka e thuolo mar 6 e chung mar lig no mar Ingereza gi points 25 otieno manyoro bang' kanyo giloyo klab no mar Wolverhampton gonde 4-1. Jatugo Bruno Fernandes nyoloyo gonde 2 dakika 25 kod dakika 62 ka jotugo Brian Mbeumo kod Mason Mount bende nyoloyo e dakika mar 51 kod 62 kendo miyo United loch makamano. Wolves bende nyoyudo gol manyoywayo pi wang'gi kokalo kuom jatugo Jean Belagrede. It's Hoover's cross. Molavolfa. A glimmer of golden hope. A goal. Simply a goal for Wolverhampton Wanderers at last. Jean-Ric Lavalga. He did look. Rolled up here for Dalot, and Dalot for Brian Mbeumo into a gaping net to re-establish Manchester United's lead. Simplicity itself. Bruno Fernandes, Mason Mount! Oh, that's crisp. Immaculately executed. And Manchester United are headed for another win on the road. That's a smashing finish. It is. Picture perfect. And United have the points, no question. Manchester United koro nigi points 8 chien tok Arsenal momako thuolo mokwongo e chung mar lig no mar Ingereza gi points 33. Giko weche tuke, nyinga Martin Onyango. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Nelendo magohala kachiel kod lendo ka intiere boma mandhiwa chopo ndhiwa kata Unga Road machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque kata ywat ole namba mar 0726943815 ka intiere gwenge ma Nairobi chop Longonot Place Building 4th floor Kijabe Street kata ywat ole namba mar 01109227273 kata 0788540 380 ka intiere gwenge ma Kisumu chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street kata ywat ole namba mar 07280 06887 86.